Okay. Erokamano ahinya. Iwinjo Joyce. Ada wacho weche ariyo kama dwa ni jowinjo owinj maler. Wan gi janyuol gi janyuol. Pogruok ni kanye? Pogruok e janyuol gi janyuol. Janyuol responsibility mare rumo kose nas osekawo nyathi morwak nyathi law. To janyuol responsibility ne chakore kama omake ich nyathi. Momake ich nyathi, mowuoth gi nyathi, ma one ni nyathi o faulu. Faulu en ni nyathi oyudo kumoro monyalo yude gimoro. But point ma pod awacho ni duoko lwedo ni ok onego bed gi rachuna. Nevertheless, janyuol bok onego bed ni demande. It is something from the art, but it should not be a demand from the parents. Gini beluore kaka i-relate gi janyuol in your lifetime. Ng'ato nooro ote kanyo ni janyuol moko konyi ting'iyori kode ka jagweng'. Mano to rach. Ok tim kamano. Nikech sama itimo kamae, ing'eni problems ma sani wa face moso gin gik manotimore e lineage wa kaka biro. Koro sama gini ne maybe the parent ni moro nokotimo to koro obiro to yuri to kitime ti expect ni obiro timore ni janyuol boy kiko ne nyathi kaka investment ni investment en kama ikawo pesa ni iketo e duka moro kata iketo e gold mine moro kata online platform moro me expect ni with the odds maybe count the years nyathina ni form 4 after 6 years adagero gorofa ka. No, that cannot happen. Iwinjo janyuol be owait gini ka surprise moro mondo eka ji odag ata a 50-50 balance level. Onego bed from the art to onego bed also from the parents responsibility from the start. But then gimomiyo ka nyathi oseyudo tich tinyalo neno ka koro olal Nairobi. Jonyuol wacho ni odhi kapango siji miyo moro kiano time nade siji oyudo miyo moro kiani timore kode nade. No. Kit simbe minyalo go ne nyathini kikwayo. Ing'eni janyuol nyalo go ni sim tichak kwani ni grube. Kata mano jonyuol moko kogocho to kata moso ko cha. En kogocho ng'eni making'e simbe to en mana pesa. En mana pesa. Ing'eni wanindo kech. Siji ing'eni kiani gweno ne tiende kiani dhiang' tiende to. Kiani yani gik moko ng'enyo ni mada dhi dala. Wewe pesa mada dhi go dala fair ni. Kata simu kinene ng'eni. Kata simu janyuol kinene tinyise ni ane tich ang' na gochni bang'e. Gigi ok ni ok watamore dhi dala. But kaluwore gi gik man dala stories man dala ma biro koni ema mono wadhi dala. Koro jonyuol gi nyathi oningo wangi gini to some optimum points. Pero kama nenya James jonyuol un bende kik bedni soka wangu kanyo to ling. Namba nitiere TV kanyo kintiere thuolo inyalo loso kodwa igonwa sime imbende